En siasa mag Kazinde, jathumoro nowero ni mano Kazinda. Kawuono ni jo siasa laro ni to ng'awa ma en Kazinde nyawadgi. Mano kanyiru siasa mabende dhi nyime, mano kipimo sirikal kanyakla kod kweth mabende keto sirikal tesre. Koro Kazinde ng'ato en ng'awa. Mago duto wamenyo ni kawuono ni kawang'iyo weche mag siasa. Kopogore kod mano, bing'e ni Kenya kae ema rwako winy mang'eny moloyo e pinje mangima. Ahinya gi sani mabende wachore ni winje wuok e pinje mag Ulaya kabiro e moko kuom pinje mayudore Afrika kaluwore koda chal no ero ma kata lokruok mar chal mar kor lwasi. Mago e kind mamoko waiko ni Odhiambo masani, kata kamano magi weche mawamiyo pek. Watu wengi waliporomokea na ukuta ambao walikuwa na jimba maini. Ajali ile amekuja Takwel, wanawake mtu mmoja yuko na wanawake 5. Hiyo watoto yote nani nasika. Jiangweno witongimagi kama moka beach yudo thieth tok losienyore muumogi e kar kunyo mula e county ma West Pokot. Watu wa pwani, msipoungana na Wakenya wengine, tutoe Kasongo, there will be no country left. Haki ya Mungu. Mimi nacheka tu naangalia nasema sasa hii ni nini? Kuna mtu anajua mambo ya 2027? Si viongozi jamani wafanye kazi ile iko sahi. Sirikalo makumutegno ni jopiny kikrwak siasa magakwede e kinde makweth maketo sirikal tesre to singo gole telo jatend piny William Ruto e yiero mahiga 2027. Ne wayiere ni document no ondo duok ne executive mondo losi. Kuom hawi marach executive no kowinjo wachni. Omiyo negi kila document no kako chalo no kako rach no. Assembly. Budget mabalang mar ariyo mar county ma Migori pod kuomo mokerot kata bed ni neokale kod od bura ma Migori. Kwa ini modibede koda nyaka giko magwechegi mago mag ang'ich welo nyenga jailieta jaloko marwa en Wilson Ochuka. Mana kaka pile pile watudore kendo warwako ote magi e yor ote machuok lai marwa ma en ariyo adek auchiela nono. Kabende wechegi iyudo kokalo mbui magwa mago mag Facebook, YouTube e kinda mamoko. Kawachoko NG ang'weno wito ngimagi kama moka beach yudo thieth tok losienyore muumogi e kar kunyo molo kinyi makawuono e gweng' Makaron e county no ma West Pokot. Waliporomokea na ukuta ambao walikuwa na jimba maini. So kiwango hiyo nikasikia pia kuna baadhi ya watu ambao wanatoka pia eneo letu ya Pokot North. Hao ndio wengi wamekufia pia pale. Jodak Makaron mayudore e gweng' ma West Pokot nigi ichwang' mamalo kaluwore gi masira ma oweyo ji ang'wen kowito ngimagi jogo mane kunyo mola. Sia leo ajali ile amekuja Takwel, wanawake mtu mmoja yuko na wanawake 5. Hiyo watoto yote nani nasika? Nani nasika? Nauliza nyinyi serikali nani nasika mtaweza? Amuwezi? Usiku wa manane jana watu waliingia hapa kwa gold mines kwa kutafuta gold, na in the process wakafunikwa na hizo gold mines. En ichwang' kaluwore kod kambi moro mosebedo ka kunyo mula e gweng'ni ka jopiny bende donjo kanyo gotieno ka weg kambi osewuok mondo gitem hapgi kaponi gidhi yudo gimoro matin. Ya leo anaingia usiku kwa maana anaona greda, mchana anakataa. Kwa maana greda iko anafanya kazi yake. Sasa ile greda ameenda ndio watu naingia. Anachota mchanga, anachota nini kitu amekuwa mbaya.
Ya kreda anakuja kuchimba na sawa, sasa amekuwa mbaya, anawacha. Hakuna watchman anaweka hapo. Na hili na kuchunga watu. Sasa na wacha hapo. Sasa watu ile sasa nasema watu ya kreda, watu mentoka, watu sine kwenda kuchimbia. Ywak maduong' en mar laro mula miyudo kanyo ka ji wuok e gwenge nyaka mogo tach kodgi gi karaya, chuo koda mon. Karaya nakuja kuangalia mtoto yangu. Nakasikia yuko pande hii. Mimi nasema wacha mimi kwenda kuangalia hao. Sangini yangu waiko ulikuwa na kwa msuri si yangu. Karaya watu walingangana ati inji yangu, wengine nasema hapa ni inji yangu, mpaka watu na uwana. Iko ngine amevunjwa mguu, iko ngine amevunjwa mkono kwa juu ya pesa. Kwa hivyo nyinyi serikali mukalie chini, hii makreda hatutaki tena. Jalup County Commissioner ma West Pokot koro kwayo jopiny mondo olu winjruok mane obedo gi kambino mar kunyo mula mok kwalo donjo kar kunyo mula no e chuny otieno. Kwamba wakekuwa na heshima. Wakati huyu investor alikuja kuongea na community hii ya upande wa West Pokot hapa Takwel, kuna vile waliagree mambo yao na kuna vile walikubaliana kwamba watachotea wamama mchanga nje ndio tuepuke na maafa ambayo watu wanaweza kuingia shimo na kuleta mporomoko. Kata kamano, jodakoramo ni kambino nyaka chung tich gi sani mondo masira kod ywaruok madhi mbele e gwengego orum, ka County Commissioner wacho ni nyaka rid chike mag kunyo mula e gwengego. Serikali mukae chini, mufukuze hii vitu. Tunataka serikali apunge makreda yote. Hiyo watu aende na hiyo biashara, hatutaki tena. Ameletea hasara mingi. We need to streamline the controls of mining in this area. We need to sensitize the community to be cautious every time they go for mining. Timo mos ne masira machalo kodamano komachielo kwa dhi weche mag siasa eni jotend kweth maketo piny wacho tesre kwa Uganda mapacho kae mondo riwre kanyakla mar golo jatend piny William Ruto telo e yiero maduong' mabiro ka gilose limbe margi e gwenge makadho wadh nam chumbi odiochieng' makawuono. Jotelo go kotenegi jatend duond od bura ma DCP Rigathi Gachagua bendo seyo jatend piny William Ruto magiwacho ni nigi akwede mag dhoudi ka dongruok bende giwacho ni ichwalo mana e gwenge masire lwedo. Sharon Ongao giler mathoth. Hi cousins. Hi Makuzo. Elimbe e gwenge makadho wadh nam chumbi. Jotende kweth maketo sirikal tesre pod medo bie seyo ne piny owacho. Unajua huyu Kasongo alikuwa anakataza mimi kuja hapa Taita Taveta. Anasema ati mimi ni mkabila. Mimi niulize kama kuna mkabila Kenya ni huyu Kasongo. Katika parasteto 250 parasteto 92 amepatia jamii yake. Ni mkabila si mkabila. Kotel gi jatend duond bura mar DCP Rigathi Gachagua. Jotelego seyo chenro mag piny owacho magiwacho ni okosekelo lokruok ne ngima oganda mapacho kae. Mwai Kibaki alituachia masomo ya bure. Huyu Kasongo amesema kila mzazi alipe kwa watu ya jamii yake. Amepanga 150 million. Na hii ni pesa ilikuwa ya capitation ya kulipia watoto shule. Hiyo pesa amechukua amepatia Mr. Yesa. Huyu Kasongo ameharibu mambo ya matibabu. Ameleta mnyama anaitwa SHA. SHA inafanya kazi ama haifanyi? SHA inafanya kazi ama haifanyi? Ndio matibabu iendelee vizuri, lazima Kasongo akuwe one term. Sisi tumeshikana. Tumesema kutoka kule Western, jamaa ameuza viwanda zote za miwa. Ameuza Nzoia Sugar, ameuza Mumias, ameuza Miwani, ameuza Chemilil. Amekuja paka Nairobi, ameuza Bomas of Kenya. Bandari hii ya Mombasa, ako analenga macho kule bandari ya Mombasa inaenda. Hata ile port ya Lamu inaenda. Watu wa pwani, msipoungana na Wakenya wengine, tutoe Kasongo, there will be no country left. Haki ya Mungu. Gachagua oseyo jotelo manigi ich lit kaluwore kod tiyo machiegni gi jatend duond od buch Wiper Kalonzo Musyoka. Na mimi nataka kuambia hii watu ya Kasongo, niliona mkipiga kelele ati mimi nashikana na Kalonzo. Hata mambo ya familia mnataka kuingilia. Mtu akiongea na kasini yake iko makosa.
Wewe William Ruto, keep off family matters. Kalonzo Musyoka korka kore opoyo rowere mag Gen Z kuom bedo roteke. Komede ni duond bura mar Wiper bende biro loko nyinge mar miyo rowerego luor makende. Hata chama cha Wiper tumepindua jina, tunaita Wiper Patriotic Front ili kuheshimu vijana Gen Z ambao waliuawa na serikali ya Ruto tarehe 25 mwezi huu, siku ambayo wananchi wa Kenya wakiongozwa na vijana wetu walienda kupeleka memorandum kwa bunge, na wengi wenye bunge walienda chini ya mtaro. Wanaogopa vijana. Ma elimbe marge mokuongo bangri rock marge. Kalimbe ni makadhodh na mchumbi. Kamugai mar ODM Raila Odinga nitiere gimbi. En mano ma ineno kaka siasa mabiro tedore motelo ne yiero maduong' mar higa mar 2027. Makuzo mko. Sharon Ongao, Ramogi TV. Komachielo jalup jatend piny Kithure Kindiki kod kweth mare manotimo limbe kaunti ma Machakos olombo jopiny mondo kik chik itgi e weche mag kweth maketo piny owacho tesre motenegi kod mane en jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua. Limbe mar Kindiki Machakos en mar siro dongruok mar joma mine kod rawere e yore mopogore opogore. Kaka Judith Omondi lero kopogore kod moko kuom jotelo kaunti ma Machakos kamoriwo senator jatend kweth mathoth e od bura Kimani Ichung'wah bende nochopo e romono. E kar chung' od bura ma Masinga, kaunti ma Machakos, jotelo masiro sirikand Kenya Kwanza ka otelnegi kod jalup jatend piny Kithure Kindiki ochopo mar chiwo sir mar dongruok ne joma mine kod rowere ka wang' ni thumo wuok yare siasa mag Kasinde nyaka e siasa magoche. Jotelo ma oteno Kithure Kindiki ne owuok tung' mosuo kod manen jalup jatend piny Rigathi Gachagua. Mtu ya kuota tama ameenda pale Makueni akaanza kusema kana kwamba ati sisi Wakamba na watu wa Mount Kenya ni cousins. Sasa Mount Kenya na Wakamba wamekuwa cousins saa ngapi? Wakamba tupewe heshima. Nimwambie sisi na watu wa Mount Kenya sisi ni in-laws. Hata mimi nashangaa mjamaa mzima. Wewe unatembea ukisema ati rais ni one term. Wewe si hata wewe uangalie wewe ni ulikuwa quarter term ama ulikuwa nini? Sasa wewe ulikuwa quarter term na unaongelelea wengine. Na nyinyi wacha niwaambie watu wa Masinga. Mtu akisema ati Ruto ni one term, wewe usijali, ongeza tu more. Akisema one term, unasema one more term. Ka Kithure Kindiki to sayo ma okalo kweth maketo sirikand Kenya Kwanza tesre ma okoni osebedo ka wuondo jo Kenya kendo nyayo mana lwenje maka kod kacha. Watu wanatembea huko wamejaa kiburi, wanatangaza sijui nani atakuwa rais, nani hatakuwa rais, nani atafanya term gani. Mimi nacheka tu naangalia nasema sasa hii ni nini? Kuna mtu anajua mambo ya 2027? Si viongozi jamani wafanye kazi ile iko sahihi. Si mambo ya 2027 ni ya Mungu. Alafu una watu huko sijui nini. Sasa nani alisema si lazima mtu afanye term 20? Nani alisema hivyo? Kiongozi ukipatiwa hata kuongoza siku moja, fanyia wananchi kazi. Hiyo mambo ingine wachia Mungu. Okoni jo Kenya biro timo yiero makare kasa mari yiero chopo kasa ni to okoni winjo tich dhi nyime kendo dongruok komi jo piny maonge ywarok kata matin. Siasa ya Kenya sio siasa ingine inafanywa nchi zingine sitaki kutaja. Ni ngumu kwa sababu wananchi wamechanuka, mahitaji ni mengi. Ile maneno inahitajika kazi kubwa na kazi ngumu. Sio kazi ya watu wavivu, watu ovyo, watu ya ukabila hapo na watu wa kulalalala na kungojea wasifiwe wapigwe makofi ati kwa sababu ni watu ya kubwa. Hii inataka bidii. Watujui wanatuonanga tuko kwa TV. Wako na madharau mingi, madharau. Wacha wakati ya kampeni ifike, tutawamalizia asubuhi na mapema. Ikinde limbeni jalup jatend piny elo sirikand Kenya Kwanza otimo singo mar tieko nderni mamoko, chwalo lai mar sitima e nengo mar bilion 1.4 kaachiel gi gero chirni mamoko 15 kind mamoko. Judith Omondi, Ramogi TV.
Kawuok Machakos wadhi nyaka kaunti ma Migori kuma budget mabalang mar ariyo kata supplementary budget 2 mar kaunti ma Migori pod kuom moko e rot kata bed ni ne okale kod od bura ma Migori bang' achiel kuom oganda e kaunti no ndiko barua ne jaga budget mondo kik puodhe kowacho ni nitiere gik mathoth mok ni kare e budget no. To jafwambo marwa e kaunti no George Migori nigi ler mathoth. Tarik 19 mar dwe mar abich mar higa no ma Migori ne okalo budget mabalang' mar ariyo kata supplementary budget 2 mar bilion 12.1 ma bende nitie kod medruok mar omenda mar milion 459 e wi budget mabalang' mokwongo kata supplementary budget 1 ma nitie kod omenda maromo bilion 11.68. Kata bang' od bura ma Migori kalo budget mabalang' mar ariyo, budget ni pod kuome okwamo e rot bang' jaga budget tamore puodhe kawe kod ywak ma ogol kod achiel kuom MCA e od bura ma Migori mane ondiko barua kadwaro mondo budget ni koro chungi ni entiere kod chochni moko. Ne wabedo piny ma wang'eyo ni it is true ni majority will have their way. To their way no must be within the confines of the constitution. Omiyo ne wabedo piny ma wacho ni ber mondo wandik ne the control of budget kawa list a number of things manokwa yegodo. Kao kalo kuom barua mondiko da pis ma jaga budget ni jatend migao no mar omenda kaunti ma Migori tarik 30 dwe mar abich mar higani. Jatend migao mar omenda e kaunti ma Migori dwaro mondo kodwok penjo kako omenda mar bilion 1.44 oketi tenge ma chulo gope ka lipot maten kaunti ma Migori ne ochiwo ni kuom gope mar bilion 1.94 mane kaunti ma Migori nitiere godo e kar dwe mar auchiel e higa mar 2024 maro mogope bilion 1.22 ne ochule ikomenda mar 2024 nyaka 2025 gino manyiso ni gope mane odong' koro romo milion 703. Omiyo no list a number of things ma kwano moko go ma watero ka COB wapenje ni kapok e kadho kendo yie ni mondo budget ni oti to yie mondo county executive odwokwa e weche mwaresgo. Jaga budget bende wacho mokuom gigo magidwaro mondo kote migano mar omenda e kaunti ma Migori koro keteler en ywak mogol kod MCA ma oting'o gope ma onego chul chendego mag dongruok magedo magi ok ne rumo. To wayudo ka nitiere jogo mane nyinggi ne nitiere e supplementary 1 mano se chul te yudo ka kuro gol nyinggi. Nitiere projects mondik ni proposed projects. Onge rieko ma project mobedo proposed ma poko tim nyalo bedo pending bill. MCA Manoth Kademo Limo Bonyo men achiel kuom jokanyo mag kamiti mar budget e boma ma Migori wachne diere ni budget mabalang' mar ariyo ma kaunti ma Migori ne okale od bura kata kamano entie kod penjo mathoth. Kaka committee members ne wayiere ni document no mondo duok ne executive mondo losi. Kuom hawi marach executive no kowinjo wachni omiyo negi kela document no kako chalo no kako rach no e assembly kendo kane okele assembly nikech assembly ma wan godo en assembly ma samoro nigi luoro mang'eny kabisa kuom MCS ma oyiero omiyo nokale kamano. Lipot mogol kod migao mar omenda kaunti ma Migori kata kamano wach ni weche go mane ondiki kod achiel kuom MCS ne jaga budget ka otende kod budget mabalang' no ok gin adieri kendo gisendiko barua ne jaga budget ka gichiwo ler. Ten migao ni wane mokuom gigo eko ma iwacho ni dwaro chul ni to ok ne otim gin miriambo ka dieri en ni thoth gine otime iko omenda mag 2021 kod piny owacho mokalo kendo gisebedo gope ma osebudho kuom kinde. George Juma, Ramogi TV, Migori. Mano kanyero George Juma kawuok Migori maoka George Migori samoro bende kise wacho weche makamago to omoko erokamano ahinya George Juma kuom mano. Komachielo en ni ng'ata chielo wito ngimane kaluwore gi lweny mosebedo e kind kidienje ariyo e wi pok mar lowo moro mar eka 110 e gwenge Mangoswani kaunti ma Narok. Lweny no mosebedo kadhi nyime kuom ndalo 4 nyaka sani no muoch tok do ng'ado bura ni kidienje ariyo go opog lowo maromre gino mano kelo gwenyruok e paro e kindgi. Jogo mitudo gi siayo lweny makamano wacho ni nochiwo asoya ne apisas mag migao mar lo. Lweny makamano bende osebedo kadhi nyime e gwenge ma Angata Barikoi e kar chung' od bura ma Transmara West kod kar dak mar Lor Kuruk e kar chung' od bura ma Transmara South. Watu walipigwa mchana yote na akaenda mbele kununua ng'ombe 2
watu wakule nyama usiku yote mpaka asubuhi. Alienda mbele pia kununua mishale na akatumia ile sumu mbaya ambayo ilisababisha kifo ya kijana huyo. Wamepigana, wametupiga, kuna jamaa ameumizwa, na tunataka kusema ya kwamba tunaomba serikali waingilie hii mambo. Kotini imetoa uamuzi. Hawa jamaa na kulipana na kwenda kwa mambo yao hatuwezi kubali. Tutakuwa hapa mpaka tumalize kudamakate hii center EMC ya Majimoto. Na Majimoto group ranjisha katwa samani. Kila mtu ako na shamba yake na ploti yake. Isha katwa. Lola imekatwa ama si bado? Si imekatwa. Wamekuja kumwaga damu na serikali wamesimama mtu akibigwa. Na tumeona serikali ya Narok South wamelalia pande moja MP wa Narok South. Amekuja kukulia siasa kwa sababu mwingine anawania kiti ya South. Kwa hivyo hiyo MP tumeambia afanye kazi yenye tumejagulia. Tunaomba kuheshima kubwa. Sigara no bene bakorotero wa eyeyo wa mokonge weche mago mag angich welo wolto chieng wacho ni kata ya opira ti mora madhiromo gi nyawadgi kanegi mirema pok no bede jaloch nyaka nene koro joma goyo koko gi ich wangogo agoya jo Kenya ema biro wuoyo kasa ochopo wacho neno ramogi maler kentiere Kinyozi Collins Gidogoro Nairobi erokamana inya Ibon Mela kod Eli Juma erokamana uru kuom ote maru Sara Singa nyakwaro dongo mar wang neno West Kanyamkago erokamana hinya iwacho ni weche manyien mori kabisa Newborn walomu wacho ni Gashagwa oramo ka wuod Nyaseme Gashagwa iwacho ni bendo wewa wachame ringo ni wamuonye e bendo muonye manolaw gi oko kanyo Jabunde Kaka iwacho ni Ramogi TV live kaintire game kaudha ka Kambona jangolo moja wacho ni ibende luo weche gikentiere kama Gambo Kangeso Otieno Kotieno County 001 ler imoso kanya mwadito kod ka ochi magojo kochia duto tero kama na inya Niva Otieno ibende isedonjo kendo iyudo makare kabisa ero kama na hinya wadhi mana eyweyo machuok kodwogo kod weche mamoko kikidhi mabor. Je, wewe ni dereva taksi ama mwenye boda? Bas, habari ndio hii. Sasa kuna platform mpya ambayo inakutambua na ina reward efforts zako. Karibu WeGo. At WeGo, you're not just a driver, you're a partner. Enjoy the lowest commission in the market, only 10%. No hidden fees, no stress, no drama. More of your money now stays in your pockets. Na pia kama unakagari kako idle hapo nyumbani ama kwa kayad, wewe pia omoka na WeGo. Kujiunga na WeGo ni rahisi. PSV license, good conduct, legit insurance, ID na logbook yako. Approval ni chap chap bila drama. Drive when you want, earn how you want, and enjoy the best driver commissions in the market. Download WeGo app leo kwa Google Play Store or App Store, or SMS WeGo to 20425. WeGo, let's go. Konyo e ngima mapile to ok en gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal mamiya yath, ang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar ka wakelo ni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi jin mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira maki wi bari seche te idhi adhi osiptal wacho ni an adwani mondo kawuono pima remo. Penj laktar wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV.
Machiegni kinde pie mar yango pinje mawiny mathoth fuyo kadhie manotimore tarik 10 dwe mokalo. Piny Kenya noyang kaka piny namba 1 e Afrika ka en namba 8 e piny ngima. Mawiny kido mopogore maromo 800 nofuyo mochope e seche 24. Kata kamano higani kwan winy manofuyo mochopo Kenya nodok piny nikech lokruok chal mar kor lwasi. Jafwambo marwa Joyce Oduor ne olimo Nairobi National Museum ma en achiel kuom kuonde mikawe nonro mag winy ma ochopo pachoka kendo ikonwa lipodni. Higa ka higa e kor yamo kagiluwo na mataro kendo kalo e kor pinje mopogore miche gi miche mag winy fuyo kowuok e piny achiel kagidhi e pinje mamoko. En gino ma winy timo kagimanyo lwasi maber maginyalo dake kendo yudo chiemo moromo. Piny Kenya oyang kaka achiel kuom pinje mag Afrika mathoth winy chope kagiwuok e pinje mag Europe. Kaluwore kod jalony e weche mag winy matiyo Nairobi National Museum, Dr. Titus Imboma, Kenya nigi kor lwasi maber malombo winy kendo miyo kido mag winy mathoth fuyo machop pachoka. The goodness of Kenya is one of the places that we've got all types of habitats interlinking, even with other neighboring countries, ranging from forests. Besides forests, we've got wetlands, and all these adding together, they'll be able to give us this 170 species of birds coming from Europe. Adding to our population, then we found Kenya has about 1,100 species of birds plus. This year, Kenya was number 8 in the whole world and number 1 in Africa because of the numbers of birds we saw within 24 hours. Kaluwore kod Imboma, winy ong'eyo kaka chanore maber kapok gichako safar mar dhi manyo lwasi maber maginyalo dake kendo ging'eyo yore magiluwo moriwo kuonde mag hoho mar okak kod dho wedhe. Birds have got different migratory flyways. They don't just go anywhere. They've got flyways that will will support them with especially things like ease of energy, ease of food, and so on, and ease of habitats and so on. They want to get in during the flying. To ere kaka winyo yudo teko mar fuyo kilomita mathoth kowuok Europe magichope pachoka. Before these birds fly, they have to do one or two things. First of all, they have to build the fat system. This, when they eat food, most of it is converted into fat. That fat is what they use to keep us energy to fly from one place to another. So smaller birds will migrate during night because it's cooler. They can use constellation. But these other birds, like birds of prey, like storks and so on, they'll fly during the day. Some birds can form V-shaped movement so that they can exchange. V-shape means they have formed a shape that can make them pierce through the wind and make it easy to fly from one distance to another. Nikech kwan mamalo mag winy mafuyo machop e pachoka higa ka higa, Dr. Titus Imboma wacho ni gisebedo kod chenro mar kawo nonro mag winy. E kinde limbe marwa Nairobi National Museum, ne wayudo thuolo mar neno kaka giketo otegu ne winy kaito gimako gi. Mae en achiel kuom winy mane otegu omako. So we were almost free with the bird. Bang' mako winyono, Dr. Imboma wacho ni gin kod chenro mar keto bangli e tiend winyo ka winyo magimako, gino makonyogi e ng'eyo kido mar winy machopo e pachokae, kachiel kod kwan mag winy duto mathoro chopo e pachoka. The rings have got a unique number because each and every individual bird ringed has a unique number like your identity card number. So they don't share the numbers. When you write the number in the book, just like you are registered with your ID card, the information stay here and the bird goes with the ring. So next time you find this bird with the ring on, you just read the number and you can check. This can be very good for citizen science, especially when people are outside there and are observing birds and you find a dead or sick bird with a ring on the leg. You just, you can bring the bird if it's dead, or you can remove the ring and read the number and send the number to us. So with that number, we can be able to trace where it is and be able to learn many things about that bird. Kata obedo ni Kenya en piny ma winy mathoth fuyo machope higa ka higa, lokruok mar chal mar kor lwasi osemiyo winy ok budh ahinya e pachoka. Ndege uhama kutoka Kenya kuanzia mwezi wa 4, mwezi Aprili, kukuja mpaka mwezi wa 5. Kama huu mwaka walianza kuenda mapema, kufika mwezi wa 4 mwisho, karibu ndege zote zilikuwa zimeenda. Ukiangalia kama Bonde la Ufa, mito imefurika. Ukiangalia mazingira ingine, unapata mito inakauka kwa sababu ya hii upatilifu ya hali ya anga. Kuom mano,
Timothy Mwimani kwa Uganda mondo orita luora maber kama winye nyalo dake maber. In every setup, ikuwe mjini, ikuwe mashambani, ni lazima tuzingatie mahali pa ndege kukaa na tuwaje at least kama ni boma yako wache miti kadhaa, maua, ili ndege nao wapate manufaa. Mana kaka wamedo kedo mar mondo mi warit le mag bungu, oganda imedo jiw mar mondo mi onywak lwedo, mar mondo mi orit aluora, kaachiel kod loso lwasi maber ma winy nyalo dake, kaluwore ni winy bende konyo e bero aluora. Joyce Odur, Ramogi TV, The National Museums of Kenya, Nairobi. Mano koro ing'eyo nitiere moko kuom gima imako kata luar kuonde moko, koro ing'eyo gima owinjo bedni itimo, ichopo kaka National Museum of Kenya. Komachielo moko kuom jogo mosewuok oko mar laro lemo ma director e Sugar Board e gwenge ma Southern moting'o counties kaka Migori, Homa Bay, Kisii, Nyamira kod Narok okono jotend jopur mondo owere donje siasa mar laro lemo ma directors e boardno. Abandu Abade ma en achiel kuom jogo mosewuok oko mar laro lemo no ma director e Sugar Board wacho ni moko kuom jotend jopur niang' otenore nyakonchiel kendo gisiro moko kuom jogo malaro kuomne. Andu wacho ni jopur niang' ong'eyo jogo mantiere kod lony mar nyalo miyo gi lokruok ma gidwaro e sekta mar niang'. Omedo ni moko kuom lokruok ma en owuon odhi kelo oriere en keto riwruok ma jopur motegno, neno ni jopur obet niengegi kendo ochulgi e wang' sa. Kendo giringo bang'e giwuotho ka giyalo agenda mare, giweya agenda mar the federation. To ma en gima kuje bedi timore gi federation mochung'ne the outgrowers, the sugarcane growers. Federation keep off these elections because you are telling us ni un karusari elections ni in advance. We uru candidates opiem kegin bane mondo jopur obedie gi kuku margi moro. Magi chokore, magi register as members, magi nie gi shareholding. Makata ka kambi kuro biyo ni kambi ng'iew. To ginyalo participate, magi bende ng'iew shares e kambi. That is the only way maginyalo own godo kambi. As opposed to sani meji wacho ni kambi en marwa, to onge gima nyiso ni kambi ni endi mari, onge ni document manyiso ni en mari. En ni en mari nikech government ni iye. E chenro mano makawuono mong'iyo weche mag budget mano motelo ne budget mabende ibiro soma juma manyien en ni piny Kenya koro ikore ne budget mar omenda 2025 2026. Kata kamano ywak osebedo mang'eny mokalo e kind oganda kaluwore gi ng'eto mitimo osara jotich. Ng'eto go gin kaka mago kumba mar thieth SHIF mano chako tich dwe mar 10 higa mokalo kod ng'eto mar ute manego gi olor kata housing levy e kind mamoko. Efi Nyakidi lero mathoth. Ne thoth jotich pachoka mor mar giko dwe ka ng'ato yudo osara mare koro lokore kuyo mosmos. Osara mosebedo ranyisi ma tich matek koro pong' kod ng'eto mopogore opogore. To ananeno ni mondo wayiuru bajedni nikech chien kanyo wasebedo gi bajede maricho. To pod Nyasaye otelonwa wayora yora. Wan joko nyanam wang'iyo gi yoro. To sani makoro mbadi ni kacha to wawinje kaka wuoyo nokoni ok obi miyowa gima rach. Jokama ok wamiye uru nafas mondo miyo wanena gima gilosoni mondo waneno ber kata rach. Actually, I have a lot of belief ni jogi dhi timo nade gidhi timo some changes kalure gi situation mantiere go sani. Ineno ka there's a lot of challenges ma young people are going through. To an kuma dira dier and a lot of trust and hope ni jogi timo some changes into it. Ng'eto maratamala 2.75 ne okumba mathieth mar SHIF, ng'eto maratamala 6 ne omenda mag rutaya kata NSSF, ng'eto maratamala 1.5 ne uto maningo gi olor kod osuru ma piny owacho ng'ado jatich ka jatich kata pei gin moko kuom gigo mosekelo ahinya ywak e kind oganda jo Kenya. Ma en oboke mar chudo mar Karina Chieng'. Nying mok mare maradier. Yuto marachieng dwe ka dwe en shillings 30,000. Kata kamano, ng'eto mitimo dwe ka dwe mar NSSF romo shillings 1,800.
Ng'eto mar omenda mar thieth SHIF romo shillings 825. Osuru ma sirikal ng'ado jatich ka jatich ing'ado shillings 732. Kamano mar ute manengo gi olor kata housing levy romo shillings 450. Omenda duto ma chieng' dong godo tok ng'eto romo shillings 26,193. Ne jal mayudo sara mar shillings 50,000 omenda ming'ado mar rutaya en shillings 3,000. Osuru ma piny owacho ng'ado jatich ka jatich en shillings 5,845. Ng'eto mitimo ne okumba mar thieth kata SHIF romo shillings 1,375. Kamano mar ute manengo gi olor en shillings 750. To ne jatich mayudo sara mar shillings 100,100 dwe ka dwe, omenda ming'ado mar rutaya en shillings 4,320. Osuru ma piny owacho ng'ado en shillings 19,812. Omenda mar okumba mar thieth ing'ado shillings 2,750. Kamano mar ute manengo gi olor ing'ado shillings 1,500. Ma opogore gi ng'ano mayuto mare romo shillings 1,500. Ng'eto mitimo mar rutaya romo shillings 4,320. Osuru ma piny owacho ng'ado romo shillings 134,712. Ng'eto mitimo ne okumba mar SHIF romo shillings 13,750. Kamano mitimo ne ute manengo gi olor kata housing levy romo shillings 7,500. Pogruok makama bende nenore osach jatich mayuto mare romo $1,000,000. Wirani ng'eto mitimo mar omenda mar rutaya romo shillings 4,320. Osuru ma piny owacho ng'ado jatich ka jatich romo shillings 293,496. Ng'eto mar okumba mar thieth SHIF romo shillings 27,500. Kamano mar ute manengo gi olor romo shillings 10,500. Kaluwore gi jalony e weche ndiko jotich Gershon Katieno, ng'eto mitimo e osara thung'o jotich wirani orocho ahinya nyalo margi mar kungo. Oketho saving culture nikech koro iyudo ka pesa ma ng'ato dong' godo koro nyaka ringe dhi e bills mokwongo. Nitie joma ni chulo rent, nitie joma chulo mortgage, nitie joma chulo kuonde kamoro ma ng'ato dake, weche mag school fee, weche mag wuoth, weche mag chiemo. Koro by the time ma ng'ano tieko chulo gigo to seche moko iyudo ka moko bende oringo at negative. Koro manyiso ni onge gimo modong' kabisa en gi gowi. Ji odak adaka kamiluongo ni hand to mouth. Koro hand to mouth noero nyalo ga gemo stress kaluwore gi gope ma koro ng'ato donje, nikech kapo ni ichudo gope ichulo bills ni miolo gowi, to kanye ma koro weche mag stress go chako donje matin kaluwore gi kaka gowi ma ng'ato nigodo oko. Ng'eto mar omenda mar rutaya kata NSSF ma ochuno ni kambi nyaka chiw marom gi mar jatich ne jatich ka jatich. Katieno wacho ni osechuno thoth kembe pachoka chungo chenro mane gichiwo ne jotich kaka chiwo mich ne jotich matimo maber moloyo. Tiere gik moko ma koro niyudo ka employer nyaka ng'adi. Inyalo yudo kata ka nitiere allocation moro noket kata mar motivating staff or appreciating them, kata awards moko, allocations moko manyicho keti mondo me ka apart from salary ang'o kendo kaka inyalo boost moral mar employee. Koro yudo ka kembe moko nitie nyocho chuno gi nyaka gidwok mago chien kata gigol gi agola kabisa mondo mi gineni giluwo wach ma sirikal oketo mar compliance nero. Achiel kuom yore mag konyo gayo chandruok mar paro e kind jotich, Katieno wacho ni en chiwo puonj e wi kaka ng'ato nyalo chano tiyo gi osara mare dwe ka dwe kaluwore gi yuto mare. Bende omedo ni kembe nyalo neno ni onge pogruok maduong' e kind osara michulo jotich, kachiel kod jiwo jotich riwore kod riwruoge saga makonyo e kungo omenda. Ji onego bed educated or enlightened kaka ginyalo tiyo gi pesa. En gima wanyalo neno ni onge ngufu, but en gi ngufu nikech ok ng'ato ka ng'ato ng'eyo tiyo gi pesa moyudo. Koro onego wa amplify financial literacy. Kembe sana sana ka kambi timo maber to giseneno deductions mabende o impact on the pay slip. Ber ka gitimo gimoro manyalo luongo ni salary harmonization. Koro ka ng'ato nyoche yudo gande 130,000 modhigo dala, to kaluwore gi deductions masani gi gik ma obiro gi maybe koro pesa no nyocho dok chien to 27,000. Koro kambi nyalo harmonize, nyalo temo through internal salary increments mondo o make sure ni at bare minimum
ng'ano odoge 30,000 moro manyocha entiere chande. Mana ng'eni luwore gi yuto mar kambi. Kata obedo ni ng'eto madwe ka dwe mitimo e osach jotich konye dongruok ma piny. Ng'eto makamano kipimo gi omenda ma jotich dong godo machwalo ngimagi. Pod jotich wacho ni okromre. Efinya Kide, Ramogi TV, Nairobi. Jokedo kod lokruok chal kor lwasi ojiwo kenge mag tiyo kod jopuonjre kaka jombetre mag ber aluora kendo tieko midhiero mosekel kod lokruok chal kor lwasi ka gilose kinde chiwo mich ne jopuonjre mosenyiso chiwruok e kedo kod lokruok chal mar kor lwasi. Teddy Waria mar Kavu Africa kod Daniel Juma mar Global Peace Foundation okoni jomatindo ni kod ting' mar ber aluora kendo chwalo puonj ne jonyuol e wi chenro mag ber aluora. Jokanyo mamoko bende okoni piny Kenya ni kama kare res aluora kokale chenro mar jatend piny geto pidho yien maromo bilion 15 pachoka. Watiyo gi nyithindo mondo gipuonjre weche mag lokruok mag kor lwasi to wanyalo bet gi solution molo kaka wasebedgo. Joel Amino nonwang'o prize, Kondele nonwang'o prize. Nwach ni ka nam Lolwe kacha wan gi shida mar water hyacinth. Ko nwang'o nyithindo gise neno ni shida nitie nam Lolwe. To gise biro gi solution manyalo konyo piny Kenya. Ka en nyathi mindset ne pod young, inyalo influence them to do things better. Koro mano momiyo watiyo gi nyithindo. Koro ka ipuonjo nyathi be bodok ot, opuonj mama, opuonj baba, opuonj dagi, especially gige kaka climate education. Koro mano momiyo wachako gi nyithindo. Koro every step of the way wawuoth kodgi mondgi make their environment better. Kenya has been playing a major role, particularly under President Ruto, and the initiative to plant 50 million, 80 million trees in the next few years might not seem like a big deal, just a drop in the bucket in terms of the amount of carbon dioxide that it can absorb. But over time, the impact will be felt millions of people away, continents away from here. And I think that Kenya is a leader in climate advocacy that can be a model for other countries in Africa. The least a business can do is just afford the bills. Whether it makes profit or not, that is something that you will do later with the marketing and whatever. But I can assure you it's able to service your employees in terms of payroll and the rent at least and utilities and whatever. Most CEOs or most business owners don't pay themselves. So even me, I'm on a salary. After me, I wait for end month like everybody else. Like everybody else. Like, I'm telling you, what date is today? Because at the end of the day, when you don't do that, then you will never separate money for yourself and money for the business. They will always be intertwining. So watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Build for Kenyan civil servants. My Mobi, iko sorted. An Rosemary Ogonya, nimoni yudwenda ni kaka skiza kodni, di *8 2 *7 8 4 #. To parie niya,
Ramogi TV en audio wer duto te. E pau tukene riwruok mar FKF bade ma Nairobi West oketo koke winjruok gi kambi mar Luton mabiro siroge yore mag chiwo thieth ne timbe duto mawuok Nairobi West. Kaluwore gi jakom FKF Hussein Mohamed, chenro makama en okang' maber mabiro jiwo sekta mar adhula e thurka. Jakom mar FKF bade ma Nairobi West Rama Omondi owacho ni winjruok makamae duoko geno maduong' ne jotugo koduoko erokamano ne Luton kuom konya makamano. Luton Hospital, as the official medical partner, will provide medical assistance and services in all Nairobi West competitions, not leagues, but competitions. And by competition, I mean our end-of-year playoffs, our Champions League for the Youth League. It is important that sportsmen and women, our sector, our industry, appreciates the benefit of sports medicine. The ecosystem of football is quite diverse and very large. Within sports medicine, you've got nutritionists, you've got physiotherapists, and you've got so much more that we require as a country and as a federation in terms of progressing the game. So this today is a significant step. Today is quite significant, and the reason it is so important is that it is the foundation of bigger, better things to come. Kapoka wuok, oganda ma Mombasa ne wuok karom gi kendo yuore nyasi mar M-Pesa sokoni. Mitayo kod kambi tudruok ma Safaricom jiwo johala matiyo kod lony nyasani kendo bero aluora mar chiro. Safaricom komakore kod Royal Media Services notayo nyasi no motisi ni M-Pesa Festival kaka amidi mar dhialo higni 18 mar M-Pesa e gwenge makadho wadh nam chumbi. Bende gipako johala kuom jiwo chenro mag M-Pesa pacho kae. Nimeibuka kuwa mshindi wa 1,80,000. Sikujua kama siku itaisha hivi. Nilijua nakuja kusherekea miaka 18 na Safaricom. Lakini siku yangu imekuwa nzuri na nikafurahia zaidi. The excitement we can see every time we are playing M-Pesa on the boards. It's just amazing. The presenters also, Mwala and Munai, are doing a fantastic job in delivering the execution. Happiness all around. And also to just say thank you to the Mombasa community. Ziara yetu ambayo ni M-Pesa Sokoni Festival imekuwa ya kufana. Manake tumeweza kutangamana wale wateja wa M-Pesa, wale wanatumia pochi, wale wako na till na huduma zingine za Safaricom M-Pesa, tumeweza kutangamana nao. Ujumbe tumefikisha. Bende mwachop godo giko weche manyien mago mag ang'echo eloro kamano maduong' mar bedo kod wacho kwa tudre sadeko tieno kuma bende wadhi bedo kod atwak marwa mar ngesoni mano mar mine wach waloso kod miyo moro mabende nitiere sekta mar gedo sebedo e affordable housing. Wabotwa kod sadek nyinga Jailieta jaloko marwa en Wilson Ochuka Wanere.